Alwara Soipan tuya wacho ni oganda jo Kenya dwarore mondo omany yore manyien mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Tuya wacho ni kata bedo ni romo mar pinje kotenore kod lokruok mar kor lwasi kendo winjore weche mag chiwo sire kedo kod lokruok gi pinje manigi lwedo maduong' e ketho kor lwasi. Kwan omenda ma osingi ne pinje Afrika ok nyal konyo kaluwore kod kwan maduong' mag chudo kaka ne olose gwenge mag Kabete kinde mane gilimo jogo moyudo masira mag oula ka achiel kod jatend migawo mar Labour Florence Bore. Ne gisingo ne jogo mosedo midhiero ni piny owacho biro manyo lowo mabiro migi e kuonde jot manyien ka gimedo ni migawo mathieth bende biro chiwo yedhe ne oganda gi magayo tuoche manyalo muoch kaluwore kod pimo chido. The reason we brought the Africa Climate Summit here is to tell the world, look, the financing that we talk about is not accessible. It is unfair to the African countries because of the interest rates charged. And when we have a calamity like this one, a crisis, which is a climate crisis, we don't need to really defend it so much. It's obviously a climate crisis. You cannot access the funding to alleviate the pain that people are having. Serikali itawatafutia mahali pa kukaa na Minister wa Lands atashughulika na hayo maneno ya kutafutia makao. Pia tumesema tutawapatia dawa na pia tutawapatia vitu ambao wanahitaji kuzitumia. Kuna Ministry of Asas and East Africa ambao ni a special programs wanaweza kuwa support. Na pia tumeitisha usaidizi kutoka madonors na wanaenda kwa ofisi ya Deputy President kuweza kucollect support even from our partners ndio tuweze kusaidia wa Kenya.